Sigana kata Today in History. Odiochieng' machalo gi kawuono e higa mar 1983, ker machon moseneno Daniel Toroitich arap Moi ne oweyo thuolo Profesa Ali Mazrui kaachiel kod okil Kamalo Kamare John Haminwa mane omaki kod obila. Odiochieng' machal gi ma kawuono e higa mar 1983, ker machon ma pacho kae mosenindo Daniel Toroitich arap Moi ne oweyo thuolo Ngire Ali Mazrui kaachiel kod okil Kamaloka John Haminwa mane omak kod obila e bwo telo mare e pacho kae. Mano Today in History kata kawuono e sigana. Koro we alidhni moko kuom thund weche oboke magwa adek mapile, Daily Nation, The Standard kod The Star. Wadhi chake kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation en ni 23 women in heated race to be governors. 23 women in heated race to be governors. Deputy county bosses, woman reps, MPs and professionals throw hat in the ring for the seat, considered the second most powerful position in Kenya after the presidency. This raises chances of more women getting elected county chiefs. Wakeini maromo 23 ma osewuok oko madhi laro kom mag governors e pacho kae. Jotelo mag wakeini maromo 23 mosenyiso dwaro margi madhi laro kombe mag governors e pacho kae. Moko kuomgi gin jolup governors, moko kuomgi gin jotend wakeini kata woman reps e pacho kae kaachiel kod jolony mopogore opogore e pacho kae ma sani koro osenyiso gombo margi madhi laro kombe mag governors e pacho kae. Wakeini go oting'o governor ma Kitui Charity Kaluki Ngilu, oting'o governor ma Kirinyaga mano Anne Waiguru, jatend wakeini county ma Kirinyaga Purity Ngirishi, Florence Mwangangi ma en speaker mar county assembly ma Machakos, Mikai Agnes Kagure ma en ja ohala maratipo e boma ni maduong' ma Nairobi, Florence Mutua ma en jatend wakeini county ma Busia, Ruth Odinga ma en jalup gavana machon ma kaunti ma Kisumu, Sophia Tuya ma en jatend wakeini e kaunti ma Narok, Fatuma Achani ma en jalup gavana e kaunti ma Kwale, kaachiel kod Peris Tobiko ma en jaod bura ma Kajiado East. Magi jotelo ma wakeini ma pacho kae ma osenyiso dwaro margi madhi laro kombe mag governors e pacho kae e yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar adek bende loso ewi kar ywayo jolimbe miluongo ni Queen Caves mayudore e kaunti ma Nyeri mane itiyo kodo kod jolweny mag Mau Mau e kinde mane gikedo ne loch ma pacho kae. Ito oboke mar ang'wen loso ewi jotelo ma wake e pacho kae mosenyiso gombo margi mar dhi laro kombe mag gavana e pacho kae e yiero maduong' mabiro. Kaselero ni moko kuomgi oting'o governors masani mano Anne Waiguru, oting'o Purity Ngirishi, moko kuomgi bende oting'o senator man, ma Seneta ma Nakuru Susan Kihika. Susan Kihika bende osenyiso gombo mar dhi laro kom gavana ma Nakuru e yiero maduong' mabiro. Jatend wakeini e kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga bende iwacho ni dhi laro kom gavana ma Homa Bay e yiero maduong' mabiro. Patience Nyange bende dhi laro kom gavana yiero maduong' mabiro. Dr. Lois Kipkorir, gavana ma Kojolo ma Nairobi Ann Kananu bende dhi laro kom gavana ma Nairobi yiero maduong' mabiro. Jaod bura ma Malindi Aisha Jumwa, jaod bura ma Malindi Aisha Jumwa bende dhi laro kom gavana ma Malindi e yiero maduong' ma Kilifi e yiero maduong' mabiro. Cecil Mbarire dhi laro kom gavana ma Embu e yiero maduong' mabiro. Wavinya Ndeti bende dhi laro kom gavana ma Machakos e yiero maduong' mabiro. Bishop Margaret Wanjiru dhi laro kom gavana e yiero maduong' ma Nairobi kata kom gavana ma Nairobi e yiero maduong' mabiro. Jatend wakeini e kaunti ma Nyandarua mano Faith Gitau bende dhi laro kom gavana ma Nyandarua. Sabina Chege mano jatend wakeini e kaunti ma Murang'a bende dhi laro kom gavana e kaunti ma Murang'a kaachiel kod nyadendi Martha Karua dhi laro kom gavana ma Kirinyaga e yiero maduong' mabiro. Magi moko kuom jotelo mag wakeini ma pacho kae ma osenyiso gombo margi mar dhi laro kom gavanas e yiero maduong' mabiro. It oboke mar abich Jotelo mag One Kenya Alliance Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi kaachiel kod Moses Wetangula okwayo jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta mondo obed motegno mar neno ni orito kiewo mar piny Kenya kendo kik omi pinje ma libamba kata inch achiel mar piny Kenya motudore kod lweny kaachiel kod ywaruok mar kiewo manie kind piny Kenya kod piny libamba ma Somalia kama odiochieng' ma kawuono doho mar piny mangima dhi golo dhi ng'ado bura e wi ywaruok mosebedo e kiewo mar piny Kenya kod piny Somalia e kinde ma piny Kenya to ramo ni ok gibi weyo kata inch achiel mar piny Kenya ne piny libamba moro amora. It oboke mar auchiel ogai mar duond od bura mar ODM migosi Raila Odinga sani koro iwacho ni oseketo okenge madito mar neno ni ojiwo jodak e gwenge ma oyude enie kod support maduong' mondo ondikre ka jogo ombulu e pacho kae. Raila sani koro osenyiso jotelo masire lwedo moko e gwenge mag Rift Valley, Central Kenya kod North Eastern kod Western Kenya kaachiel kod Nyanza mondo obed ka timone campaigns e gwengego ka owe mondo omiye thuolo otim campaigns e gwenge mamoko. Mano e chenro mar Raila mar neno ni oyudo jogo madhi sire lwedo e yiero maduong' mabiro. It oboke mar abiriyo loso e wi kwan mapiny mag jogo ombulu mosewuok piny mar ndikore ka jogo ombulu. Kwan mapiny mag oganda ma pacho kae mosewuok oko mar ndikore ka jogo ombulu manyien e pacho kae kama nyaka sani IEBC osemana ndiko kwan mag jogo ombulu maromo 200,000. Kata kamano IEBC ne geto ndiko jogo ombulu maromo milion 1.5. Nyaka sani IEBC osendiko jogo ombulu maromo 200,000 e pacho kae mangima kane gigeno ndiko kwan jogo ombulu maromo milion 1.5 e kinde ma kamano. Mano nyiso ni oganda pok owuok oko mar ndikore kaka jogo ombulu. Into oboke mar aboro e kaunti ma Kilifi jopuonjre sani koro biro kod teknoloji ma koro gin kod mashin moro ma kopo ni yweyo e mashin ma kamano to nyalo nyiso ka en kod COVID-19 kata oyo. Jopuonjre moko e kaunti ma Kilifi obiro kod mashin moro ma kopo ni iyweyo e mashin no to nyalo yango ka en kod COVID-19 kata oyo. Pajo ndiko kaachiel kod pajo somo weche mag ohala kaachiel kod weche moko e pinje maoko. Oboke mar ariyo an kod oboke mar The Star. Oboke mar ariyo en kod oboke mar The Star kama thor mar wach nyim oboke mar The Star en ni Kenyatta Bastions trails Ruto's in voter listing. Kenyatta's Bastion trails Ruto's in voter listing. In Kiambu, only 2,334 people were registered in first week. Gwenge motenore kod jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta iwacho ni kod kwan mapiny mogik mag jogo mosewuok mar ndikore kaka jogo ombulu e pacho kae. Gwenge masiro lwedo jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta iwacho ni kod kwan mapiny moloyo mag jogo mosewuok oko mar ndikore ka jogo ombulu e pacho kae e kinde ma gwenge masiro lwedo jalup ker William Ruto to kwan ji mosewuok oko mar ndikore ka jogo ombulu ni malo kipimo kod gwenge masiro lwedo ker Uhuru Kenyatta. Mano e thor mar wach nyim oboke mar The Star. Gwenge masiro lwedo Ruto osewuok oko mar ndikore ka jogo ombulu e kwan mamalo ka ipimo kod jogo mosewuok oko e gwenge masiro lwedo ker Uhuru Kenyatta. Yudo oboke mar ang'wen gwenge mag Central Kenya kwan jogo mosewuok oko ndikore ka jogo ombulu ni piny moloyo. Jodak mawuok e gwenge mag Central Kenya iwacho ni mosewuok oko ndikore ka jogo ombulu ni piny moloyo e kinde ma jodak e gwenge mag Rift Valley masiro lwedo jalup ker William Ruto tiwacho ni osewuok oko kwan maber kipimo kod kwan jogo ma siro lwedo ker Uhuru Kenyatta kata kwan oganda mawuok e gwenge ma siro lwedo ker Uhuru Kenyatta. Ito oboke mar auchiel, oboke mar aboro bende Kalonzo kod jotelo mag OKA okwayo ker Uhuru Kenyatta mondo kik yie mondo okaw kata inch achiel mar piny Kenya kod piny Libamba ma Somalia. Oboke mogik an kod oboke mar The Standard kama thor mar wach e nyim oboke mar The Standard en ni fees reprieve for parents as schools reopen. Fees reprieve for parents as school reopen. Ministry acknowledges that many lost livelihoods during because of COVID-19 pandemic and are struggling to pay for tuition, pushes school heads to find a different solution instead of sending learners home over arrears. Migawo mar somo e pacho kae sani koro okwayo jotend skunde ma pacho kae kata jopuonje madongo mag skunde mondo kik duok e pacho jonyuol jopuonjre kaluwore kod onge mar school fees. Migawo mar somo sani koro kwayo skunde mondo kik duok pacho jopuonjre e wi koso yepo kod school fees. Ito oboke mar ang'wen bende piny owacho kaachiel kod migawo mar somo kwayo jopuonj madongo mag skunde mondo kik duok pacho jopuonjre maonge kod school fees kaluwore kod achiedh nadi mag COVID-19. Ito oboke mar aboro loso e wi ywaruok manie kind piny Kenya kod piny Somalia e wi wach mar kiewo. Ito oboke mar 12 ogai mar ODM migosi Raila Odinga sani koro ni kod chenro mar neno ni jotelo madhi laro kombe mopogore opogore kod otiko mar ODM oketo kwe kaachiel kod lalruok e kindgi mar teng'o mar neno ni kik pogruok obedi e duond od bura mar ODM. Ito oboke mar 14 keto oboke mar 15 lose e wi ikruok ne yiero maduong' mabiro kaachiel kod ito oboke mar 16 lose e wi kwan mar ndiko jogo ombulu manyien e pacho kae kama koro IEBC osemana ndiko kwan jogo ombulu maromo 200,000 kuom jogo ombulu milion 1.5 mane gigeno ndiko e thuolo mar juma achiel. Nyakwar Ramogi, mano bende makelowa e giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Oriti masani, nyinga Chris Owino.